Machiegni iluonga ni Jaelieta ma bende kaka pile pile obo bedo ka watude kanyero kokalo e lai magwa mopogore opogore ma oting'o mano mar ote machuok mioronwa kokalo e namba mar 23600. Bende itudi kodwa kokalo e Facebook kanyakla kod YouTube page, pages magwa mago kanyero mondo iluw wechegi. Mana kaka ne wawacho, wabo bedo ka wadhi achiel kachiel mano kanyero status mondo wawinj twak mar jatend piny. To kapok ochopo kanyo, en ni ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka omako chung' motegno ni ok onyal donjo e riwruok kod jatend piny William Ruto kata nade e yiero mabiro. Kalonzo koni onyonore e kweth maketo sirkal tesre nyaka chop gilos sirkal higa manyien. Jatelo nokwedo ripode maliekore ni nyo giromo kod jatend piny William Ruto kendo lero ni mago gin mana weche miriambo. E loso, ma, e, e, e loso bang' romo gi josiasa ma kweth mar Linda Mwananchi. That we are going to unite. We have no option. All of us who love this country so dearly, who have sacrificed so much that this country can be a true democracy, not a dictatorship, not a kleptocracy, not a gangster regime, not a gangsterism, which is what it is today. So I want to tell Mr. William Ruto, please stop. Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot. We will have that conversation at the ballot on the 10th of August, yes, next year, God willing. Correct. We pray to God that He gives you good health, He gives us good health. Tukutane pale so we can now consolidate our democracy. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua wuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto motelo ne twak Ruto moyiedhi ne jo